Professor, report mugolo nen report moyange kabisa. Wacho nen pages 392 chigni pages 400. Ang'eni wakolo mana moko kuom gi ok wanyal kole te. To in kaka jakanye aput manono wach somo no, ang'o ma di wach ni en lokruok maduong' mogik mukete report no, ma samoro pok amulo ka? Hapa nitiere gik mang'eny. To wasewacho madongo manyalo timore. To anyalo medo achiel kata ariyo, Trevor. Mokwongo, Trevor, wawacho wach mar loko chike mondo wakete winjruok tabu nche nitiere in Teacher Service Commission to gi Ministry of Education. Kane wadhi e gweng' tiyudo ka ywaruok nitiere, waketo mondo wabede kama ji tiyo ne piny achiel. Mano mokwongo mwatimo, Trevor, ma muhimu. Kendo apani for me mano ma muhimu. Mar ariyo en, Trevor, wach mar basari. Wawacho ni kane idhi e gweng' tiyudo na Odote oyudo basari kuom kuonde 4. To kuma achiel nitiere, kuma achiel nitiere ok winjre. Wawacho mondo basari otim maber. Mar adek, Trevor, ma muhimu, kane wadhi e gwenge tiyudo ka nyithindwa, jopuonjwa mag ECDE kaka ichulogi opogore, to nitie ywaruok kuom counties to gi national government. Wacho ni winjruok onego bedie kuom county gi national government mondo omenda michulo nyithindwa mag jopuonjwa mag ECDE en japuonj kaka japuonj mar primary obed ni ondike msahara timiye msahara manyalo konye. Kwan mag adek manyalo wacho to gigo ng'eny. Poro biro wacho gi kana first day. Professor, erokamano ahinya. Nyasaye madiwa ma wawang'o mano